Musanyane familia kod osiepe kaachiel kod jofuambo abiro wito nyawadgi kendo nyakoramga jwang' en kinde matek. Kata kamano obila e kar dak ma Buruburu timo nonro mawachore ni nek manotimore Uhuru Estate Buruburu kama jal moro ma jahigni 41 owito ngimane tok chwoye gi pala. Achich ma itudo gi nek ma kamano en nyadendi ma jahigni 17 ma en kaluwore kod joneno jalno nowito ngimane moyangi ka Collins Onyango wachore no chopo e nyadendino marik ne ntiere kod ng'iyo mar osiep kod okegi ka otemo thegogi kama nyadendino ne wachore ni owuodho pala kendo chuo godo Collins ng'ute. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Lenda wang' manyiso kuyo kod lit nyisore wang' jodak ma Utawala e Buruburu. Ukinyi mar tich abich jodak maka ochiewo kod wach makelo kuyo e chunygi bang' nyadendi moro ma jahiga 17 yangore ni ogolo pala kendo chuoyogo ne osiepne. Jal mowito ngimane mabende oyangore kaka Collins Onyango ma jahiga 41 wachore ni odhi e odokeu gi manyinge Polo Lo mayande odak kod nyadendino manyinge Belinda Bahati Achieng' ka otemo kelo kwe kindgi. The deceased is my beloved husband. Tumeshana jana mpaka saa 7 usiku. So he left me to tell me anaenda buy things arudi kunichukua mali nilikuwa we are somewhere celebrating the Christmas day. Sikujua he was telling me goodbye. Ikinde yuaruok manowuok nyadendi no wachore ni owuodho pala kendo chuoyogo Collins ng'ute. Furugu ilianza jana ambapo hata alivuta jamaa hapa chini akamvuta akamwelekeza mpaka huko akaumia mpaka mgongo. Sasa leo kulingana vile nasikia ni kama mjomba wake huyo kijana ule boyfriend yake ndio alikuwa anakuja kwa hii nyumba kuchukua vitu za Angolia kiza kijana. Walianzania pale ameaga. Nilikuwa naenda kanisani na nikamsalimia na within hata ikumaliza dakika 2 akarudi na nyuma na ndio nikasikia hizo fracas. Kurudi nikapata amedugwa kisu, ameanguka kwa mtaro. Bang' chuoye kod pala, Collins Onyango wachore ni oringo e kar thieth ma Edel Valley Trust Jama Mission mayudore Buruburu kama owito ngimane kinde machuok bang'e. Collins hakuwa na mtu wa kusumbua watu. He was a peaceful man. Hata watu yuko wanamjua. So nashindwa mbona huyu alimwattack? What was the reason? Nyadendi no yangore ni oresi kod obila kowuok e lwet jopiny mane dwaro monje. Obila ochopo kama masirano otimore kendo yudo pala ma ichich ni otigo e chuoyo Collins kagie sani nonro osechakore mar yango gima okelo nek makamano ikinde mar ringre mar Collins to chwale kar kano ringre mar kar thieth ma Mama Lucy kama orito mondo timne biro. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Dakika 24 nyakoramga jwang' bang' sa achiel ma modhiambo chenro enang'i chwelo erokamano kuom keti Ramogi TV.